Nyakwaram gajongo chopo kanyo sa par mamidhiambo dhiambo maber chien tarik 22 dwe mokwongo higa mar 2024 kamora mora mointiere geno mara ni idhi nyime gido chiengi e yonero makare machiegni weche mago manyien mag kagi kacha mataye chundo ni nyinga Sharon Ong'ao. Kwacha kani jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oseyoro mano timore okinyi makawuono e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar doho Martha Koome. Romo mano timore okinyi makawuono kar jot mar jatend piny. Odinga wacho ni romo makamano nyalo yiene piny owacho donjore chenro mag doho kendo ketho demokrasia. Mapacho kaindi kalore ni jatend piny osebedo ka buono rema luwo chike mapacho ka. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. If there's going to be a dialogue over issues of governance, the engagement should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. We saw it happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. This is an unfortunate, and we hope that the rest of members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country. Nyakwaram gajuang kambi matimo nonro mar Infotrack wacho ni atamalo 73 mag jo Kenya achiedh nade mag geto karamna yudo chiemo e mesa omako gi matek kagisandore mar yudo gik mochuno mag ngima. Infotrack wacho ni pek mar ngima omomo jopiny e lipot motim machiegni. Giango ni atamalo 18 mar jo Kenya ni kamarach katamre gi nono. E yor pesa to atamalo 55 to yuto margi ogedo mana kuom familia, osiepe kod wede e weche mag ochumi. Bende gimedo ni atamalo 48 ni kod yie ni pek mar ngima pod biro mana medo idho. Onge mar tije kod medruok e bech mbolea e moko kuom gik ma jo Kenya wacho ni omedo wuoyo ochumi mapacho ka. Within this year, 2024, they feel and think that school fees will increase, unemployment will definitely increase, the dollar exchange rates against Kenya shillings would increase. We've witnessed this, and of course, 51%, as of the time we were doing this survey, thought the cost of energy would increase. Yes, we've seen the cost of energy, more so the electricity, for those who buy token or they pay the electricity on the postpaid framework. There's been an increase that has been mentioned by most of you, the members of Fourth Estate. Kopogore gi Nyakwaram gajuang atiri nyake kaunti ma Homa Bay kama mwandu manengo gi poko yange. Ne owange masira mar mach mane omuoche od ohala moro manie boma ma Homa Bay kendo kelo kethruok mag mwandu mathoth e kinde masirano. Majino mane omuocho dhiambo manyoro e od ohala mayudore Bank Road. Ne owango mwandu mag sitima miuse kar ohala no kod mwandu mamoko. Nyaka sani pok ong'ere gima dina kel masira mar majno kata doko ni jopiny mano yuoro kanyo to chichni ne okele gi ng'ikruok mar teko sitima. Kaluwore ni e kinde mane majno omoko dukano ne olor. Joneg mach mawuok e sirkand kaunti ma Homa Bay noringo e kar siro kata mana kar masirano mano mar nego majno kapok ne olandore e kuonde mamoko. Kata kamano jopiny mano yuoro e kar masirano ne okone sirkand kaunti mondo ne ni masinde manego mach obed gi pi moromo. Mano chakore okele gi chandruok mar stima mano bedo momiyo majno obedo. Seche mochakore no eko otemo wang'o mwandu ma poko yang beche gi nyaka gi sani
to ka wang'iyo rescue team ma Homa Bay County wagone giero kamano nikech gichope wang' sa kendo gitemo konyo manyaka gisama wawuoyi ni eki mach otho. Nyaka gisani ne security officers ma Homa Bay botimo maber gi control jopiny e yo malong'o maonge mwandu moro amora moyaki. Masani eki onge gimoro amora minyalo wachno kwalo Homa Bay ka. Koro gima duong' akwayo county government Homa Bay ni mondo giket ne jo firefighters gi kambi gi moro ma gidake ipidhogi iketo negi gimoro amora ma komacho muoch to gin kode. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okwedo weche moko mosebedo kalikore ni nitiere pogruok e kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odinga wacho ni onge gimoro amora mosekethore e riwruogno ero mar siasa kendo jo siasa mane kanyo nitiere e twech achiel. Nowuoyo e gwenge ma Manda Maweni e kaunti ma Lamu e kinde chako limbe mare e gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi. I want to dispel any rumor that is spread by irresponsible media that there is no danger in Azimio collapsing any soon, anytime soon. Really want our media to be responsible. Don't want media to spread unnecessary and irresponsible propaganda. No dissension. There's no disagreement anywhere in Azimio. And that's why we actually are taken aback. So I want to inform all our members, wherever they are, across the country. Azimio iko imara. Watu wanatumika na kugawanywa kiholela holela. Lakini sisi tunasema kama wana ODM, wana Azimio, we are firm and of the belief that we are behind Raila Amolo Odinga. Jadolo maduong' ma kanisa mar Anglikana Jackson Ole Sapit koro kwayo sirikal kokalo bad migawo mar okwach kich mondo okas chenro mar timo nonro ma adiera ewi medruok timbe nek migeto godo joma mine e pachoka. Kolose kanisa mar St John's ACK Kiminda mantiere kaunti ma Nandi. Ole Sapit wacho ni achije duto mosemaki kitudo kod ketho mar nek onego timnegi nonro mapiyo to koyudgi kod ketho omigi kum mar twech mochwere kendo anyuola moneg johera magi oyud ratiro mapiyo. Jotelo mopogore opogore ma jo Kenya Kwanza mawuok e kaunti ma Nandi moriwo Senator Samson Cherargei bendo siro wach ma jadolo Ole Sapit owacho. Communities to be vigilant. If there are areas that are known and are prone to some of these practices, the government should follow it up. And I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children. Ukiona mtu anachukua msichana yenyewe kwa hizo vyumba na kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder. Kwa sababu huyo ni mtu amepanga kuua mtu, kwa sababu umeenda kuweka mtu unaua msichana mdogo wa miaka kidogo, familia yake wanahangaika, watu wanalia na wasichana walikuwa na matumaini hapo kesho. Weche matimore e kaunti ma Nandi atiri nyaka e kaunti ma Nyamira kama jotelo ma josiasa e kaunti ma Nyamira koro ywago nok mar arita mamedore e kor gwenge mopogore opogore e kaunti no. Ka chieng' ngeso jomaundu yando monjo jopiny e udigi e gwenge ma Borabu ka gilose iko moro e gwenge ma Mokorero e sub county ma Borabu. Senator ma Nyamira Okong'o Mogeni kanyakla kod jaod bura ma Borabu Patrick Osero okwayo obila mondo rido kanda kendo ked gi jomaundu masiko ka monjo jopiny. Jotelogo bende owacho ni gisendiko ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo olim kaunti no kendo okony e kedo gi nok mar arita kaachiel kod kuo jamni. Hata vile tunazungumza saa hii kuna curfew imewekwa kwa town. Watu wetu hawafanyi biashara usiku kwa sababu ya insecurity. So tunaomba Bwana Kindiki ajue kwamba hii shida ya insecurity imekuwa imesumbua wananchi wetu, atafute muda akuje azungumze na viongozi, azungumze na wakubwa wa polisi, ndiposa wananchi wa kaunti ya Nyamira wapate nafasi ya kipekee ya kufanya biashara. Economy imeharibika, watu wanateseka. Lakini hiyo sio sababu ya kwenda kuiba chai. Kule kwa mzee Sagini ilitendeka.
Manazo Iseberi Bwago ikatendeka. Hapa MCA kabisa, MCA ya Nyansiongo Ward ilitendeka. Hivyo tu. Wanakupeleka mpaka kwa chai, toa pesa, nini, pesa inaenda. Wakati walitoa hizo changes, watu 3 walishikwa tayari. 3 people. Mmoja alishikwa akiwa na 1,500 kwa akaunti yake. 504,000. Kwa hivyo hapo nataka kusema serikali asante, hapo wamejaribu. Nyakorongo jonko pogore gi manami weche motenre kod somo. Piny owacho osingo ni duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC biro ndiko e tich jopuonje skunde sekondar mano ma St Gabriel Sisongo mantiere kaunti ma Kakamega, kaachiel gi skund sekondar ma St Martins Mafuta mantiere kaunti ma Uasin Gishu. Mana ka ibiro singnegi arita makare. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang kalose skund sekondar ma Mama Ngina e kaunti ma Mombasa. Wacho ni skundario go yiere mar bago romo makelo kanyakla jokanyo duto kako kang mar tieko achiedh nade manyalo bedo e skundegi kapok duol mar TSC ondiko jopuonj. Kipsang osiemo jotend jopuonj mondo kik med school fees ne jonyuol kowacho ni sirikal osegolo omenda madhine sikunde ka bende okwayo apisas mag sirikal mondo ne ni jopuonjre duto odonje klas 9. To have stakeholders engagements, the parents, the boards, the community, so that we all agree on how we shall protect our professionals, teachers, nurses, and all the others that we have seen in the recent past being attacked for them providing service. So it is not really acceptable that we have to invade our schools, because as much as the biggest component and the most critical person in learning process is a teacher, unless we support the environment for that teacher to deliver, it will be very difficult. Nyakorongo juang dakika na pagario tok sa par mamidhiambo gi kanye bende makelo we giko mar kagi kacha par ni kuku mar weche gi biro bedo kiyude weche magwa manyiena mano maratila kanyakla kod oimore koka mano kapka wuok asema namoko kuom ote mabenda neno kaendi par ni lo chenro makama kokalo e lai magwa hiyudo wakanye mbui mar YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Lile no nyango hiwacho ni intiere chenro mana kaka kawaida. Akonya Wood Mary wacho ni Ramogi ler. Hiwacho ni intiere gwenge mago mag Nakuru Kivumbwini Estate. Aso mote machielo mano mar Kevin Oyeko hineno chenro mar kagi kacha chel kachiel kintiere kaunti ma Kisumu. Jala moja polo haneno ote mar tegi mar Rolex Odhiambo keneno wa kaunti ma Mombasa. Iwacho ni intiere gi Lamek Oluoch. Iwacho bendi chuo pachi kanyo kaluwore kod tend piny owacho. Celestino Chieng in bena neno ote mare kanyakla kod Odera Utieno miwacho neno chenro kintiere e kaunti ma Siaya. Nyakorongo juang yiena mar mondo mialore gi kanyo manatae chenro ni nyinga Sharon Ngao. Oriti masane.